Ramogi TV. Kaudhi gwenge mag Homa Bay riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere ni Child Fund Kenya komakore gi mamoko ochako chenro machiwo tiegruok ne oganda e kaunti no ka ginyalo rito ratiro mag nyithindo e kinde ni malipot yango ni kwan atamalo 33 mag nyithindo ma iro ratichgi gin mago ma ijwang'o e kor gwenge. Tiegruok makamano geno nitie ni koro biro keto tudruok makende e kind jokanyo sectors mopogore opogore Homa Bay kaachiel kod jopiny eneno ratiro mag nyithindo matindo miluor kendo riti e yo makare. Gikoni mane yo makende mabiro miyo nyithindo dongo e yo makare mondo gichop lek maggi maonge obadho kata chandruok moro amora. Kawuono nwatemo jiwo ni ndalo 1000 mokwongo e ngima nyathi en ndalo motegno saidi monego bed ni warito ngima nyithindwagi. Nyathi chakore from sama makech necha mano osebedo nyathi andodo rito makare. Report ma wan go wacho ni nyithindwagi samoro bedo neglected. King'iyo report ma Homa Bay ji ok rit nyithindo e yo makare, iyudo ka en malo saidi. Koro mano wan kaka jotich sirikal, wan kaka organizations nyaka wati matek mondo walad wach ni ne jowa mondo nyithindo gi kik bed neglected. Gik machando nwa nyithindo kaka Homa Bay ka gin gik mwang'eyo to en gima lit ni gin gik mwanyalo geng'o. Mane momiyo chenro marwa mar Strengthen Partnership for Nurturing Care ni obiro mondo miwa promote multi-sectoral coordination. Tiene ni ji duto, migepe duto mag sirkal, ma ok mag sirkal, mag kor gwengewa mondo mwang'i ni alwora mwaketo ne nyithindo en alwora na manyalo miyo nyathi odonge yo makare. Yeah. Entrusting them with that responsibility to go out there and promote a better understanding on the role of the community to protect children and to stand to be counted in terms of ensuring the well-being of children right from the formative age up to the time they become adults. Children are very critical to the future of this nation and to the future of the world as whole. And so their protection and their good beginnings is very critical. Jokanyo mag kuonde tiegruok mag TVET ochako